Rita koro chako tiyo gi riwruoge ma ok mag piny owacho ahinya te kuonde dak mayuto ji nokie mar konyo jopuonjre mapok odonjo e skul e grade 10 mondo donji. Ma biro bang' piny owacho rido kanda mar mondo mi jopuonjre ochopie skunde bed ni gin kod uniform kaachiel kod omenda mar somo kata ka gionge go. E gwenge ma Nairobi, jotelo mag gwenge kama riwo ruodhi koro tiyo kod riwruok ma ok mar piny owacho ma SHOFCO kendo nyaka sani gikwayo kendo mondo riwruoge mamoko mondo riwre mar konyogi e tero jopuonjre molewo pacho e skul. Fika wakati ikawa ni changamoto kwangu ngumu vile mtoto nitapeleka shule na tayari government tena ikaanza kutangaza mtoto lazima aende shule. So tulikuwa na bahati, kulikuwa na wakati walikuwa wanapeana hapo kwa chifu wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabahatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Jakiwa akanitafutia mtu hapo kwa kanisa hapa Catholic, akanisaidia pia kipato kidogo. Pia watoto 45 ambayo wameingia katika shule. Silika zingine pia ikuje katika kijiji. Tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kusaka hao watoto na tuko na listi zao, wale ambao nitakana wasome na wajaenda shule na wale ambayo wameenda bado wameenda na pesa nusu. Tiyo kod yore mag somo